Training makamae ma jopur onego bed ni yudo kapok ng'ato chako pur mar avocado. Onego bed ni giyudo training machalo nikech ang'eyo ni migawo mochung' ne weche go mag pur e pacho kae. Kinde mang'eny jawacho ni gintiere kod extension officers ma ponono nyalo tiego jopur e pur mopogore opogore. Bende waneno gi e counties mago makaluo manyalo puonjo jopur ahinya to e pur kotudore kod pur mar avocado. Dr. Orodi. Aparo ni puonjruok en gima ng'ato nyalo timo yo mopogore. Mokwongo japur ma kawaida mani dala thoth gi tegemea jok ma puonjo ji moa kuom migawo mag sirikal, miluongo ni extension officers. To ka kwang'e tinde yo mane ni puonjo jopur machon mane ni itiyo ng'a miluongo ni extension officer tinde ok chal kamano, nikech e piny mwadonje ni en piny ma king'iyo tinwang'o ni thoth ji sani kidhi kamo kaka Siaya iwacho ni jok ma nigi higni 35 kadhi mbele nyaka 60 king'iyo jogo mosesomo bochopo klas 12 inwang'o ni gihingo nus mag jok man Siaya. Mano tiende ni magi jok manyalo somo gimoro, ginyalo fwambo wach koa e weche kaka gimoro kaka redio, gimoro kaka simu. Omiyo ka onge wach mar migawo mar extension ma kawaida cha titiyo gi yore mamoko mondo inwang' puonjruok. Lakini wan kaka jo Siaya yore mamoko kaka mage ma ng'ato nyalo tiyo go yud puonjruok. Kore achiel kuom kore ka wan jo Siaya jogo mosebedo ka temo pidho avocado, wan gi riwruok mar Siaya miluongo ni Siaya CBO mar Siaya Avocado Farmers CBO. Koro gimwatimo e higa dichiel kata diriyo waloso puonj ma ong'ith maber e puodho to waluongo ji madwani mondo pidh avocado. To ka gibiro ka mwatime puonjno tipuonjogi, imigi tiegruok kaka onego bed ni gikunyo bur, imigi tiegruok kaka onego bed ni giyiero kodhi, imigi tiegruok kaka onego bed ni giketo manyiwa, imigi tiegruok kaka onego bed ni gipidho kodhi. Koro kaka girito avocado kosepidh nyaka ochop sama onego bed ni pone, kod kaka onego bed ni pone. Omiyo puonjgi wan waketo, ok warito sirikal mondo okelnwa jok mabiro puonjowa, lakini waketo wanywako wawegi to waluongo jowa mariek kaka sani koro waluongo wuodwa achiel mapuonjo e mbalariany ma Rongo. En ng'ano mosomo wach mar pith kod wach mar avocado yo mamalo, iluongo ni Profesa Kisinyo. Omiyo en ng'ano manosetiyo nyaka gi Kakuzi ba otiegre maber yo mar avocado. To bende kokalo mano en kod nasari mare ma opidho avocado yore Eldoret kocha. Koro obro biro mondo puonj ji, to kamidhi puonje ji ma en puodho ma sani nigi avocado 6,000 okwala yor Siaya kocha. Gin jogo mosekawo atua mamalo kendo giketo yo makende maber mar pidho avocado yo ma kare. Omiyo jogo madwa puonj makare ka gibiro puodho kanyo gibiro neno, gibiro somo gino matimore ka gineno avocado madongo, avocado mosenyak, avocado mapod apiny. Taeti bi puonj ng'ano ma nigi rieko makare. To bende kokalo mano nyadendi mochung' ni wach mar agriculture, wach mar pur ma Siaya County, the county officer mar agriculture be biro, wan gi officers mag agriculture ma bende biro biro. Omiyo wan gi puonj ma inyalo chiw gi sirikal, wan gi puonj ma jopur wegi nyalo loso mondo ikel joma riek mondo puonjgi, to nitie puonj ma bende isomo iwuon. To mar ang'wen inyalo dhi training course, inyalo dhi puodho ma ng'ato man gi puodho maber, ama inyalo dhi kama nitie training kaka TVET institutions ama agricultural institutions kaka Bukura, ama inyalo dhi JKUAT, inyalo dhi Egerton, inyalo dhi University of Nairobi. Inyalo puonji kanyo kidhi for a short course. But puonj ngima mwantie sani, puonj en gima isomo. Ok irit ni ng'ato nyaka bibu puonji. Koro nyaka imany kama rieko nitie, rieko idwaro. Rieko ok irit.
manyo bende ber nikech nyalo miyo nitiere gimoro midwa medo nyalo miyo at least kapo kar mondo iriti manye kendi kendo bro miyo itime kata makare moloyo kata mano mirito kidwa ewi gimidwa medo no